Agemario makarenya korom gajuang machigne choroni mar migago tarika na pagario dweno mar auchiel ganario prario kod ang'wen kabende piny Kenya ikore ne somo mar budget mar ganario prario kod ang'wen ganario prario kod abich mago duto wang'iyo ni kotendro gi ikruok kabende osebed ka itimo kabende warango ni mago motuche kor wenge wagi bombe wa to mokwongo wachao gi mago mwamiyo pek. County ma Nairobi ema dhi yudo pok mamalo mar omenda mar bilion 400 michiwo ne counties ma pachuka. Whoever will be found colluding with these criminals, that he will not be spared, he or she will not be spared. Obila ma Migori ondhi achije adek gi Nyasore manengone romo milion 5.2 kendo mako achijego. Pod assault ng'enye wachini sana nikech sani wan gi ng'ato Russia manyoge toyo wang'e. Mapod kucho mwake kato biro bedo mangima. Koro serikal okama pe wachini directors mawa masiaya gi ma Kisumu. Gikama pe wachini ndi mondo giwe bedo gi BMU obedo overpower gi ahinya. Jolupo e county ma Kisumu ywake wikiewo mag lupo makelo ywaruok e kindgi kod jolupo mag county ma Siaya. Oroko pachika kapile cheno ni mar migago nyakorom gajuang be thuolo mar oronwa pachi lai mar ote machuo kari adeka ocheno no kabende wantiere live e Facebook Ramogi TV Kenya YouTube duto orwake pachi e sechegi mag migago. Nyinga Lydia Ukeyo. Josiasa moko mawuok e county ma Nyamira ochana kweda mager hewi chik mar omenda ganario prario kod ang'wen ganario prario kod abich jotelo go siemo jo od bura mondo mi kik tem kadh chik no magiwacho ni jo Kenya kwede okang' mamalo kane gilose gwenge matindere te e kwat senator ma Nyamira Okong'o Mogeni jotelo go noro ywak mar gine jatend piny William Ruto e gino magiwacho jatend piny ohao ngima mar kadong'aw ngima mar jo piny malo kod osuru mang'eny akoro gikwedo osuru mar nyamburko kod mkate. Giwacho ni paro mar chik no kokadhi kaka en to dhi keto jo piny kama tek ni mar nengo mar ngima dhi bedo maong'awore ne oganda jo Kenya. Three of us to speak. Home. Also I want to organize. Ukasema hata mkulima chai alipe 1.5% housing levy. Wakulima mko na hiyo pesa ya kulipa hiyo? Hatujamaliza, umekuja umeongeza pesa ya NHIF ambayo sasa inaitwa SHIF. Na wananchi wakienda kwa hospitali kadi haitumiki. Ama nyinyi mnaona inatumika? Inatumika ama haitumiki? Sasa ni budget ya pili, hajafika hata ya tatu. Hii ni budget ya pili. Anasema mkate iongezewe 16%. That automatically hiyo mkate itaongeza pay. We are not going to stop taking bread because of you. We will not want to sell our cars because of you. Kila mjumbe wa kutoka Kisii na kutoka Nyamira tunaangalia mahali atakuwa wakati wa kupitisha finance bill hii ambayo inakuja mbele. Ni kitu kibaya sana kuweka serikali katika uongozi na hiyo serikali hije kunyanyasa watu. Ile bottom up serikali ilikuwa inasema mkate ni wa watu ambao ni wa bottom up. Tafadhali wale viongozi ambao wanawakilisha sisi huko bungeni tunasema finance bill chini, si ndio? Finance bill wapi? Wachpok mar omenda pod medo nyuolo paro mopogore kajo kanyo mag riwruok mar Katiba Institute wacho ni nyaka time mana kaka chik mapacho ka opuodho ma ok kaka josiasa mathurka dwaro. Kuna mjadala ule ambao unaoendelea katika Kenya hii kuhusu one man one vote one shilling, na kila ambacho tunachojua ni ya kwamba ni mkataba ambao unaoendelea lakini hauko katika kisheria, kwa sababu CRA na katiba yetu imeweka viwango vile ambavyo kuna njia ile ambayo mgao wa serikali unaweza kwenda katika counties. There is a very clear mechanism that the Constitution sets out for revenue sharing, both vertically between the national government and the county governments. As much as we're talking about one man, one vote, one shilling, which
focuses on population as a basis for revenue sharing, the Constitution allows the Senate, with the assistance of the Commission on Revenue Allocation, to come up with bases for ensuring equitable sharing of revenue. One of the obligations for government, including county government, is to even educate the public about their own right to access information and even how they need to access that information. Therefore, one of the challenges we encounter even as Katiba Institute is that when we come to engage with communities, we realize that information has not been provided effectively to the public. There's a challenge of civic education to the public. They don't even know that they have the right to access that information. Jopuonj kod jonyuol owuok tung' mosuo kod duol mandiko jopuonje pacho ka Teacher Service Commission kuom riembe tich jopuonj mag JSS mane nitiere ng'anyo. Giwacho ni jopuonjgo mana kaka jo Kenya mamoko nitiere kod ratiro mar ng'anyo ma ok owinjo kaw negi okang' makamano. TSC otimo kosa kuom riembo jopuonj mar JSS mane odhi e maandamano. Maandamano en gima oyie katiba mar Kenya. And dhiro andamano man gi andamanano emomiyo negi TSC obet kod gi mesa. How comes ni koro iriembo joma no participate or joma no luongo strike ni? I demand and I request our government to consider these people because gin jok moko man gi familia, gin gi responsibility, gin jo mose somo gi pesa gi mo qualify ma ok onego beni gi bedo victimized. Kalure gi gima TSC notimo ok en gima ber nikech jo internship gi gin jok ma koko onego beni ndiko tich ma onego beni gibedo permanent. Koro ka salary gi tin to gin gi ywak to kwinj gi ok en gima ber sana. TSC onego bed ma jok mane giseriembe tich mondo giwinjre godo, onego med gi mshahara. Mano pesa matin kabisa ma onego beni ng'amo tieko form 4 ema chako go live. Jopuonje makonyo nyithindo skul owuok ka dwaro ratichgi. Adieri en gima kare ka ng'ato owuok ni dwaro ratiche, onego miye ratiche. Omiyo wakwedo ondamo mamalo gima ne TSC okawo. Omiyo wawacho ne jopuonje mar JSS manyomi barupe, adwa ni mondo ung'e ni bunge la wananchi mar Kenya mzima wadhi mobilize bunge la wananchi Kenya mzima kamora mora kikuluor. Jod bura mawuok e gwenge ma otuo mapacho ka okwedo migawo mar somo kuom deko chwalo negi buge skunde ka giwacho ne jopuonjre matimo penj mag KPSEA ma higani kali e pek mokalo. Ka gilosero mar somo mokelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo mawuok e gwengego, giwacho ni thoth skunde pok oyudo buge kata bed ni tamne koro chopo e diere. Giwacho ni koso yudo buge ma kamago ketogi kama tek ka jopuonjre mamoko mapacho kata dhi mbele gi somo maggi ma onge ng'ikruok moro amora. Gidwaro mondo chwal negi bugego mapiyo kaka dwarore. You can imagine CBC watoto wale wako grade 8 wanaenda grade 9, 7 hawakuwa na vitabu, lakini ajabu ukiuliza vitabu huko kwa ministry wanasema wametuma vitabu. Nafikiri ni muhimu sana serikali kuwa honest to the people. Walimu wetu hapa wengi wamezungumzia mambo ya vitabu, textbooks ambazo hazifiki shule and on time na hazipitii kwa Ministry of Education at the county and the constituency level. Suppliers wanatoka tu sijui wapi, wanapeleka vitabu 2 kwa shule, kitabu moja, vitabu vitatu. We want the ministry to review the policy of ensuring our primary schools and the secondary schools have textbooks. Ifike kwa mashule on time na pia hizo vitabu ili ziweze kusaidia watoto wetu kule shuleni. Tafadhali sana wanafunzi pia tuweze kutia bidii masomoni, tuweze kutia bidii hata kwa ajili ya zile talanta zetu kama ni muziki, kama ni michezo, kwa sababu mambo kama hayo pia siku hizi yanasaidia watu. Kwa hivyo bidii ni muhimu sana katika masomo yako. Katika maisha ya binadamu, mtu lazima afanye bidii. Obila etesenda obila ma Isibania e kaunti ma Migori omaka chije mokadek
kendo yudo nyasore manengone romo $5.2 million. Komanda mar obila ma Migori Francis Nguli owacho ni achejego nene gi nyasorego e gunde 5 mapek giromo kilo 172. Medo ni achejego ne temo ringo obila mano ketonegi ageng'a, kata kamano no lugi kendo no makgi ka gipando nyasorego. We want also to caution the motorcycle riders that they are being used by these drug peddlers. And remember, we are fighting a lot to ensure that we eradicate the issues of illicit brew and drugs and all those narcotic substances. And we shall not relent our effort to ensure that we make our county safe. So each and every time we are very much alert, and we have also given instructions to our officers that whoever will be found colluding with these criminals, that he will not be spared, he or she will not be spared. Kwa mbele nyakoro magajuang wangyo magomotend record budget marganario prario kod angwen ganario prario kod abich county ma Nairobi emanti emkoro biro yodo pok malach mar omenda ma ichiwo ne counties budget marganario prario kod angwen ganario prario kod abich kapimo counties mamoko mathuruka county ma Lamu biro yodo omenda matin mogik gwenge makaluo county ma Kisumu kod Migori biro yodo omenda mamalo mogik malo counties mamoko makaluo pok mar omenda ne bire kinde ma governors osebedo kase piny owacho kuom deko chwalo negi omenda ne counties mathurkae. Epok mar omenda ne counties hiko omenda ganario prario kod angwen ganario prario kod abich siling bilion 400 oketenge mar tayo chenro mag loch gwenge mathurka. Kaluwore gi chikno motisi ni County Allocation of Revenue Bill oyangore ni county ma Nairobi ema biro yudo pok malach mogik mar omenda no ka ipimo gi counties mamoko. Omenda maromo siling bilion 20.8 ka iluwe gi county ma Nakuru ma biro yudo siling bilion 14.1, county ma Turkana biro yudo bilion 13.6 kaka Kakamega biro yudo bilion 13.4. E counties makaluo County ma Kisumu biro yudo omenda mamalo mogik maromo siling bilion 8.68 ka iluwe gi county ma Migori ma biro yudo siling bilion 8.66. County ma Homa Bay biro yudo omenda maromo siling bilion 8.43 ka county ma Siaya biro yudo siling bilion 7.5. E counties mamoko county ma Kiambu biro yudo siling bilion 12.2, Kilifi biro yudo bilion 12.5, Mandera bilion 12, Bungoma bilion 11.5 ka Kitui biro yudo siling bilion 11.2. County ma Meru gi Wajir biro yudo siling bilion 10.2 moro kamoro. Machakos bilion 9.9, Kisii bilion 9.6, Narok bilion 9.5. County ma Kwale igeno ni biro yudo siling bilion 8.8. County ma Uasin Gishu siling bilion 8.7, Makueni bilion 8.7 ka county ma Garissa biro yudo siling bilion 8.55. County ma Marsabit biro yudo siling bilion 7.8, Trans Nzoia bilion 7.9, Murang'a bilion 7.7, Busia bilion 7.6, Nandi bilion 7.6, Tana River County biro yudo siling bilion 7.4. County ma Kericho biro yudo siling bilion 6.6, Baringo siling bilion 6.1, West Pokot bilion 6.8 ka county ma Nyeri biro yudo siling bilion 6.7, Nyandarua bilion 6.1, Samburu bilion 5.8 ka county ma Kirinyaga biro yudo siling bilion 5.6. County ma Laikipia biro yudo siling bilion 5.5, county ma Embu biro yudo siling bilion 5.54, Vihiga bilion 5.45, Nyamira bilion 5.52, kata Taita Taveta biro yudo siling bilion 5.2. Elgeyo Marakwet biro yudo siling bilion 4.9, Tharaka Nithi siling bilion 4.5 ka county ma Lamu ema biro yudo omenda matin mogik maromo siling bilion 3.36. Ma biro bank committees marango weche mag omenda e od bura mamalo kod Senate bedo kod twak mano kelo meto mar omendano mar counties ka oya siling bilion 391 nyaka siling bilion 400.
Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho chano tudo miere nus milion gi stima chenro gi maneno ni miere 10% tud gi stima kachop higa mag 2030. Jagoro mongere migao mar teko kod mauta Alex Wachira wacho ni giketo bilion 42 ne chenro ni, kwacho ni gidhi miyo maino gwenge matudruok stima pod ntiere piny. Kata kamano kwa jopiny mondo mi orit mwandu mag stima ma ikwalo kinde ka kinde kendo kelo negi lal maromo bilion 2 higa ka higa. Mwaka huu peke yake tunatazamia connect 566,000 households in the Republic of Kenya with a collective budget ya about 42 billion Kenya shillings. Hiyo ni kumaanisha kwamba we are on course in ensuring that we achieve our 2030 target of ensuring that at least we have 100% of Kenyans who have access to electricity. We are losing in excess of 2 billion annually because of vandalism. 2 billion. And the most affected is Ministry of Energy and Petroleum and also Ministry of Roads and Transport. We have 684 villages across Mbeere North constituency ambazo asijawahi pata stima kutoka nchi yetu, kutoka dunia iumbwa na Mungu. Tunahimiza watu wote wa Mbeere North, hii project inaletwa ili tufaidi sisi na mambo mazetu. Tafadhali tuchunge hii project, tuhakikishe kwamba hakuna kukata mawaya ya stima, hakuna kuharibu transformers, hakuna kuharibu vikingi ambazo zinawekwa katika vijiji yetu. Daika na paga boro bang sabirio mar odiochieng chenro en migago hero kamano kuom keto Ramogi TV. Pastor Omondio Tiche mar Gem onyore wacho kanyo ni gin gi jaode Sara Tieno gintiere seme giduto gintiere kodwa e chendo kachiel gi Archbishop Monica Kumu. To wacho ni jopuonj mag junior secondary ntiere kod ratich gi Teacher Service Commission onego ne ni chopo dwaro mowinjo bed ni timo negi kar riembo gi e tich, kendo wacho ni jo Kenya ntiere kod ratiro giduto. Giwacho ni kuma usuru dhie pacho ka pod oganda penjore nikech kata pesa mowinjo ndik go jopuonj machalo JSS pod kelo ywaruok. Mano Monica Kumu ka entiere nyakacho wacho ni entie kod chendo mar migago. Florence Cartel wacho ni weche gi chopo ne seme dala omora ahinya gi weche gi manyien. Kata kamano jopuonje mag JSS junior secondary osegolo CBC mabor, onego bed ni kik timruok kodgi kama lita ahinya. Mano Florence Cartel okwedo wachno mar sando kako wacho ni sando jopuonj mag JSS. Otis Tinga Oganyo wacho ni embe entie kanyo gi Kidiga Davis man Nairobi, JJ Oyamo mano mheshimiwa kachiel gi Ken Okoth giwacho ni giduto gintie kod kachiel gi Alfred Ubayo gi Dominica Kugo gimora ahinya gi chenro ni media e chenro ni mar migago. Bende kanyo aneno ote moor kod Jean wacho ni osecheck-in kaka pile. Helena Tieno wacho ni entiere Busia omora ahinya gi Ramogi TV. Judith Jess kantie Siaya yaeno kanyo. Raymond Prince Devo wacho ni entie Migori lungo ni Woda Lego Karachuonya mora ahinya gi chenro ni. Inosomo the Reverend erokamano ahinya wacho ni entie Nairobi CBD imora ahinya gi chenro ni. Kaito Otis Nyawade KE wacho ni en Sindo Mwalo. Kaito wacho ni Kenya Teach Tech here. Jopuonj mag junior secondary osekonyo sirikal kuom kinde mathoth. Owinjo bed ni kore timo negi kaka gidwaro mondo mi gin bende giyudie ber kaka jomoko. Judy Nyar Nyamula wacho ni migago chopo ne Kahawa West e kaunti ma Kiambu. Rafiki Nyakoropondo Maligala Kabiero wacho ni entie kodwa dagie monindo Nyasega kata nasi Mariwa watimo mos kuom tho mar dani. Joseph Woodley Galo Chieng bende aneno kantiere kodwa ka e chendo. Pastor George Maro di Jesus Fellowship wacho ni entiere kodwa kamano gintie kanyo wa Hambla School wacho ni giwito nyaje mana je wagumo sahinya Nyasaye mondo mi oku koromojo ma yo matin ma en chendo mar migago waduogo kikidhi mabor.
Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio, Aria Borachiel, Royal Mabati Factory, excellence redefined. Nyakwa Ramogi negin ji mahombgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asa modwa wacho to go kot to jibiro tek. Luero sort of dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, saa 3 otieno. Kik bai. Chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kumi nyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakorom Gajwang' wadhi mbele gi miweche manyien. Jolupo mawuok e dhoedhe sub-county Maseme, kaunti ma Kisumu, koro dwaro mondo mi piny owacho tiek monj ma saa ka saa magiwacho ni timonegi ei nam Lolwe kod jowetegi mawuok e sub-county mar Arieda. En gino ma osemiyo jalupo moro oyudo hinyruok kendo nyaka sani
pod yudo thieth ka thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Jolupo go wacho ni jowetegi mar Ariedago osieko ni timo apedha kendo dwaro temo kelo kiewo mar lupo e nam Lolwe ka koro gikwayo ni kwe onego bedie mondo kik chenro maggi mar menyo bed kod rochruok. Nitie jok moko mar Arieda kanyo ma gin ka jo odhi lupo to gin gima gitimo ni ka gineno jowa to gidhi mana mar mako jowa ka gisemaki to gikawo gogo gikawo rech gikawo fuel giwe jowa nam kuno ka dang'ne ka gijok to ginya ywa yieno kendo gidhigo nyaka bijgi ka gisemako gogo to gigoni be ginyago ni simo gi nam kanyo ne bwana wamako jogi wadwa kuom 100,000 jowa ma jotelo mond gikonywa nikech nam ka wakia kuma kiew nitiere. Wakwaro sirikal okama pe wachni kapok wachni okelo tho. Pod assault mang'eny wachni sana nikech sani wan gi ng'ato Rasia manyo gitoyo wang'e. Ma pod kitu mwake to biro bedo mangima. Koro sirikal okama pe wachni directors mawa Masiaya gi ma Kisumu. Gikama pe wachni endi mondo giwe bedo gi BMU obedo overpower gi ahinya. Iyudo ka ng'ato en BMU malwanda. Wang'eyo ni level mar BMU rom onge BMU manoket no ingo jowadgi wang'eni BMU ne categories adek wane sub county kod counties to ng'ata achiel wacho ni en makoro nyalo tiyo from Luanda Kotino to Seme. Jogo manie sekta mar lupo gi jolony weche mag alwora e kaunti ma Homa Bay golo ywak kaluwore gi chido mar thoth dhowedhe mantiere kaunti no mamiyo taka maricho donje nam Lolwe kendo rocho ngima rech kod le mamoko ma odak e pi. Idwa ni mondo piny owacho mar kaunti no komakre gi riwruoge mamoko makedo ne ratiro mag alwora oti kanyakla mar kedo gi midhiero ma kamano. Kaunti ma Homa Bay en kaunti mani kod dhowedhe mathoth machendo mag lupo dhi e nyime kendo oganda mathoth kamoting'o jolupo kod joand rech osebedo ka yudo konyruok margi kaluwore gi mwandu mawuok e nam Lolwe. Kata kamano chido mag thoth dhowedhe kaunti ni kelo luoro e kind jogo manie sekta mar lupo kaachiel gi jolony e weche mag alwora kaluwore kod kwan mathoth mag jwelni kod chupni mag plastik madonjo nam Lolwe kendo hinyo ngima rech kod le mamoko modak e pi. Jolupo kaachiel kod joand rech ywak ni chido mathoth dhowedhe ochidogo rocho chenro mag lupo. Nam ka nam olil to nam waneno pek nikech rech ok wuog maler gik ma wuok e nam olil. Koro ka nam ler ka rech bende wuok ka wambe wanyalo yudo kaka wakonyore go e nambwa ni. Yugi mag nam ka nitie dho nam rech ok yud rech ohero kama ler rech ok ohero gimolil rech ohero kama ler. Koro wakwayo sirikal ni kopo ni yugi moko mantie dho nam ka ginyalo golonwa to gigolnwa mondo mi wayud rech. Kata odoko ne piny owacho ni sikum wach tiyo kod jwelni e pacho ka to thoth dhowedhe opong' kod jwelni kod chupni mag plastik ka gidwa ni sirikal oketo okenge mowinjore mar kedo kod taka madonjo e nam Lolwe kendo kelo pek ne jogo mantie e sekta mar lupo. Amiyo nam bedo molil onego bed ni omedo kum ginene plastik mondo kik bedie kech gin gik mamiyo nam bedo mang'om molil. Ka ng'ato oseyude to bole abola tena. Chido mathoth dhowedhe ochido gi alwora mar nam Lolwe bende kelo pek ne jolony e weche mag alwora ma wacho ni osemiyo kata kit rech moko lal e nam Lolwe ka gijiwo tiyo kanyakla mar kedo kod midhiero no. Wantiere kod kuonde ma rech nyuole. Kuonde gi rech plastik kod jwendni odhi odino kuonde go makata ko rech onyuol to rech nyuol ei plastik kata insani ok di yue ko umi kod jwala. Koro kata sama wawuoye kodi ni waserekod more than 40 species mek rech malal. Kopogore kod mano sani kata kwa wuoyo dhi ane namni sani onge gi rech. En rech gi orumo nikech wach suffocation mar plastics e kuonde ma rech nyuole. Onego bedwa bedo kod chik mar ng'iyo kaka onego bedwa rito weche mek solid waste kod plastic pollution. Kanye ka onyalo konyo go piny nikech okang' mwaringo go mwadhiye wamedo ketho nambwa ni maene kukuwa kaka jokanyanam e yo mamalo to korumo to wambe warumo kaka oganda. Jatend migawo ma ochung' alwora sirikand kaunti ma Homa Bay Joash Aloo wacho ni rito alwora en ting' mar ji duto ka ok ni sani koro gibiro kod chike mabiro tayo kaka iwito taka kendo joma biro dhi ataro mar chike go eko tibiro logo dwaro mar duond chik. Wasewuoyo mathoth ahinya kwatimo gima kisungu luongo ni sensitization kata puonjo jopiny yawo pach jopiny. Wasetiyo ma wabedo gi oboke miluongo ni solid waste management policy. En
ondamo mamiyo wang'eyo ni to ere kaka wadwa rito alworawa mondo obed maler. Sani koro waloso chik miluongo ni Waste Management Bill mondo obed act ma jo assembly biro kalo. Koro ma biro miyo wa enforce kata wajiw rito alwora maber, nikech obiro wacho ni ka ng'ato yud katimo kama to mae kaka onego twe kata mae kaka onego timne kata faini minyalo goye. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa dhi mbele ni mwandu ma nengone romo milion 40 mag osiptal ma Mediheal boma ma Nakuru ondhi kod jo pecho kinyi ma kawuono. Geche 10 mar gari mar kathieth no gin moko kuom mwandu ma ondhi tok doho ne ng'ado mondo me opewgi kalore kod gope. Jatend kambi pecho mar Tango Auctioneers John Muthe wacho ni doho ma Nakuru nogolo chik mondo me gimak mwandu go motelo ne dweni. Toka lakteche go ywak ni pok ochulgi osara margi. Chenro mag thieth osechungi osiptal no kuom dwe achiel kalore kod achiedh nade mag omenda. I have a warrant of 40 million, which is the plaintiffs are the doctors who have not been paid by the owner of this hospital. And I have instruction from the court to attach what belongs to Mediheal to recover the money. If not, I'll go to the immovable assets. So I think I'm in order because everything I'm doing is... Kwa mga juang nonro mar jaga budget oyango ni piny owacho mamalo osebedo kadeko cholo ne counties omenda mowinjo konygi e tawo chenro mag budget ka dweche 9 mokwongo iko omenda maromo dweni. Counties ma Migori kata county ma Migori oseyudo mana bilion 4 kende kind bilion 8 mane gigeno kowuok e piny owacho mamalo. Jaga budget bende ojiwo county ma Migori mondo mi oket okenge mag chulo gope ma wego rak pod bandhogi. E budget mar bilion 11.66 mane kaunti ma Migori geto e komenda magana 223 tayo chenro magi. Migori ne geno yudo bilion 8.34 ma en atamalo 71.6 kaka pok mag omenda mawuok e sirikal mamalo. Milion 625.47 ne gigeto kaka choko margi ka omenda maromo milion 984.97 mane odong' e guch omenda mar kaunti e komenda magana 222 bende ne ochwal e komenda masani mondo konye chopo dwaro mar bajedno. Kata obedo ni Migori ne geno yudo bilion 8.34 kowuok e piny owacho mamalo mar tayo chenro mage, ripot mar jaga budget Mathurka oyango ni dweche 9 mokwongo e komenda marumo giko dweni, Migori ne osemana yudo bilion 4.84 kaka pok mawuok e piny owacho mamalo. Ne gichoko milion 352.46 ma en medruok mar atamalo 22.3 kopim kod milion 288.26 mane ochoke e komenda magana 222 manyiso ni dweche 9 mar komenda ni Migori ne osekalo nus mar omenda mane gigeto kaka choko margi mar osuru e komenda mangima. E kind milion 352.46 mane kaunti ochoko, sekta mar thieth mane okelo ne Migori omenda mathoth ka e dweche 9 mokwongo mag komenda ni ne giyudo milion 115.66 ma en atamalo 32.8 mag choko mage. Mondo kaunti ma Migori na yud kaka tayo chenro mage e dweche 9 mokwongo e komenda ni, jaga budget ne opodho ne Migori bilion 5.9 e omenda go. Milion 826 ma en atamalo 16.2 ne oket ne weche mag dongruok, ka bilion 4.7 ma en atamalo 83.8 ne dhi e chudo mag osara kod tiendo mamoko mag kaunti. Nonro mar jaga budget yango ni thuolo no, kaunti ma Migori nogolo bilion 2.4 ne osaj jotich kod bilion 1.87 ne tayo chenro mamoko mag kaunti, ka Aguch County ne pododong kod bilion 1.16. Kuom bilion 1.53 mag gope ma endeno ni pending bills mane wego rak bandho kaunti ma Migori e chaki komenda ni. Nonro mar jaga budget yango ni dweche 9 mokwongo e komenda magana 223 mane en tarik 31 dwe mar adek e higa ni, Migori ne osechulo milion 635.93 ka gope mane podi bandhogi ne en milion 896.16. Od bura mar kaunti ma Migori ne ni kod gowi maromo milion 120.67 mane wego rak pod bandhogi. Nonro mar jaga budget bende yango ni kind bilion 2.4 mane kaunti ma Migori otiyo godo e chudo mag osara mag jotich, bilion 2.31 ne ochul kokale lai ma chiko puodho mar IPPD, ka milion 93.4 ne otim kokale yor aching ma edeno ni manual payroll.
Bendo yangore ni $54.22 mane oket ne od bura mar kaunti ma Migori, $19.94 ne odhi e balang' mag MCS, ka MCS duto 59 noyudo $36,934 moro ka moro. Kaluwore kod ripod nonro mar jaka bajet, tend kaunti ma Migori ne okungo kaluwore kod wuodhe manok madhi e pinje maoko. E dweche 9 mokwongo e komenda ni, limbe achiel kende mana pisa kaunti zotimo e pinje maoko, ka limbe mana pisa 3 mag kaunti ne otimo e piny mar Burundi e kind tarik 5 dwe mar 12 higa mokalo nyaka tarik 15 dwe mar 12 higa mokalo. Tend kaunti ma Migori ne otiyo kod $2,157,292. E wuodhe mag jokanyo mag od bura mar kaunti ma Migori e limbe mana pisa 5 otimo e piny Tanzania kod Entebbe e kind tarik 4 dwe mar 9 2023 nyaka tarik 9 dwe mar 9 2023 ne gitiyo kod $1,682,570. Wuoth mana pisa achiel mar od bura mar kaunti ma Migori otimo e piny mar Norway e kind tarik 30 dwe mar 4 2023 nyaka tarik 10 dwe mar 5 2023. Od bura ma Migori ne otiyo kod $681,556 gotonglo 20, ka limbe machielo mana pisa achiel otimo e piny Tanzania kod Mbarara e kind tarik 16 nyaka tarik 20 dwe mar 5 mar 2023 ne od bura mar kaunti ma Migori otiyo kod $347,294 gotonglo 50. E kindeno nonro mar jaga bajet oyango ni Migori ne ni kod akaunt 208 e bengi mag ohala ma idendo ni commercial banks, gino modhi ataro mar chike mag omenda mag 2015 madwa ni chenro mag omenda mag kaunti tako kale bengi maduong' ma Thurka CBK. Kaluwore kod nonrono, jaga bajet okoni kaunti ma Migori nyaka jiw choko mage mag osuru, chulo gope ma pod ibandhogi gi weg orak, tayo chudo mag osara kokalo lai ma opuodhi mar IPPD, mar thiro rot ma jomibadhi nyalo chwo godo lwetgi e omenda mag jopiny, kendo neno ni chenro mag omenda otako kale bengi maduong' ma Thurka CBK. George Bati, Ramogi TV. Wadhi e kaunti ma Kisumu kama moko kuom jo ohala ma Kibuye ma ok mor kod kaka weche osebedo kachalo e chiro kotenore kod telo mar mane en jakom mako jo le chiro no Judith Matengo mong'ere gi nying mar Nyara dwaro mondo mitend kaunti ma Kisumu ogo mapiyo donjre wachno ka gwandruok maka kod kacha mose kelo nyaka hinyruok ne jo ohala moko e chiro no koro mondo giyud kwe. Magi giyango kawuono ka gikoni nitiere telo mar Nyaramba makoro oketo ni dwani otajo ohala chiro kod agoko gimibadhi gikia ndalo mane oyiere gino makoro medo nyayo koko e chiro no. Giyango ni sani kata uso onge nikech jonyiewo oluor donje chiro no kaluwore kod midhiero mosebedo kod ng'ikruok. Temo mar twak kod Judith Matengo kata Nyaramba mane en jakom machon mar kojolo mar chiro ma Kibuye ne ok onyago lemo bang' jakom no riembowa nikech okonyal loso kodwa nikech no oyudo wach ni waseloso gi jogo makwede. Mokwongo Mtumba nigi sectors 6 mong'ere, onge kaka sector achiel nyalo wuok to dhi e court to tero malalamishi mare court ni omaye cho to duogo gi court order ma odo yiene to Kibuye to nitiere gi sectors 7. Sectors 7 gi muneno representative magi kochung' kae. Onge ng'ama no consult gi, wan gi mama achiel mowuok ni ene modwa rule Kibuye. Wakwayo government plus county government ni ka onge kwe mubiro kele chiro ka kaluwore gik matimore to dhi kelo thoge sani ok wanyal loko. To from nowhere ma pok obedo kata jakom jikon, pok obedo jakom mar ode, pok obedo jakom mar chiro moro amora, nobedo appointed gi group miluongo ni food staff. Ok noyiere gi jo Kibuye. Ka nok oyiere gi jo Kibuye, tama nomiye gi jo food staff no serumo. Here is a case manyaka wach ne jo piny ne jo ohala ma Kibuye te nwadwaro leadership manyien. To baba mano yiere ni osebedo ka chando jo ohala ma Kibuye. Igoyo mine chiro ka, iketho gige ji. Gik mang'eny timore kae ma wan kaka jo ohala ok wanyayie. Mane moketo pogruok maketo jomoko ni jok ma odagi weche maricho to gi joma support koma hinyo wano. Mamani koro nyaka wuog nikech leadership mamare nosebedo dictatorial like Amin in Uganda, like Said Barre in Somalia, like Badel Bokassa in Central Africa and Mugabe in Zimbabwe. Nene ywaruok e kind jo ohala Mombasa Mohamed Abubakar kod obila manochopo e duka moro mar uso geche e Mvita kendo golo jo ohala go gi thuon. Ma en kaluwore gi ywaruok mokwako od ohala no. Kaluwore gi Abubakar, ywaruok mosebedo e odno
Negi koneto koro doho mar appeal otieko momiyo thuolo kambine mar Lamu Marine and Allied Products Limited bedo e odno. Oseobila kuom kawo okang' mar dare kanyo kendo keto kweth rawere mar jiwo arita e alworano kata bang' neno oboke duto manyiso ng'eto mar bura e doho ma kamano. Obila ne kata kamano kuoni pod gidwaro nono oboke go mar mondo mi giyang adier makende. Ni kuwa mimi kama the proprietor of the property nimekuwa illegally evicted from the property na OCS wa Makupa, na wakachukua goons wakawatia ndani ya property yetu ile pale. And the other sad part ni kuwa the OCS himself confirmed that they actually verified at the land registry who is the proprietor. Wakaona ni Lamu Marine, which is this. At the same time, they went to Court of Appeal, waka verify zile court orders za Court of Appeal, waka confirm tena kuwa Court of Appeal imesema hii property i revert back to Lamu Marine, which is this. Kenya iko na sheria zake. Article 40 lazima iheshimiwe. Tutalala hapa, tutakampa hapa. We will camp hapa paka haki yetu itoke. Ase wacho nyathini toko winja. To thani, oseguro tiende dalani. Nena winjo wacho. In a world where faith, Yesu Kristo malamo ni fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Lumni en kodu atamalo praboro bere lilo. Nikech berne en okodo mbolea mang'eny, berne en tie kod siro maduong'. To koro inwang'o ka koro kuma unyalo ga betni mapek matin. En kaka ndalo kodhni. Bracharia ni wapidhe sani ka erigo kidieny adek. Wapidho ka erigo. Kidieny mar ariyo wantiere kod Zares ma erigo. Kolumbe gi duto kata bedo gi pogore gi variety kwa wuoyo kuom gilo Bracharia Kenya ka kod species karibu 100. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Machiegni kendo nyakwaro Mgajwanga chenro en migago wadhi mbele gi weche manyien. Chenro mar ng'e gwengewa jumane wamenyo gweng Mananga mantie Seme e kaunti ma Kisumu. Jafwambo moro Millicent Adhiambo kolonwa nonro mar chakruok nyinga mar Nanga. Owinje sigande.
Nyakoromogi Ndich Ariyo manyien aruaki kendo ni machiegni e telo machielo. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onenore mane kaunti ma Kisumu, kaunti namba 42, kama owuoke e sub kaunti ma Kadibo e gweng' ma Korowe, kendo Fuyo ma odhi Opiyo e sub kaunti ma Seme e gweng' ma iluongo ni Nanga. Sama winjo Nyakoromogi kiluongo kamoro ni Nanga kata chak dho wath ni Nanga, ang'o mabiro e pachi? Nikech an to kaka an ang'e mana nanga ma igeng'o go duk ma irwako e del. Machiegni Nyakoromogi mondo koro wanon anena gweng' mananga mayudore East Seme. Mana kaka pile Nyakoromogi wachako gi paro mopogore mag jogweng' johala e wi gino magin gi lieko kotenore kod nono mar gweng' mananga. Ne nitiere jaduong' moro noa piny moro nono ni chiwe yo Kakamega kucho. Kano obiro kar kato noyudo ka nanga ni eri ji ne wuothe nono mane onge lewni kaka ndalo machon abola mane nitie mane ji rwako. To kano obiro kar ka kuma noae nochalo ng'amua kapango. Nobiro gi law, to kano obiro kod law, to koro kane ji onene kobiro kar ka kobuoro kar ka ne en jaduong' mane iluongo ni Ochieng' Meli. Kano obiro ka to koro ka ji onene to jaduong' mobiro kod nanga to ning'inwa onge godo tinwa time nade. To bas kori koni e kar ka modhieno kori dhi luongo mra ni nanga kori biro gere nanga ka. Jodongo machon masebedo osiepegi nogona ni jaduong' moro nitie mane iluongo ni Ochieng' Meli. Ochieng' Meli ni ne en ng'ama ne ni oko, noonge gweng' ka. Kinde no ng'eny ji kata lewni ne onge, ne pod ji rwako piende. To kano Ochieng' Meli oduogo dala, Ochieng' Meli nobiro dala kae gi law moro miluongo ni kaunda suit. To ka ji nonene, jogweng' nonene, to nowacho ni to ma to ng'anade mobiro gi nanga ni. Koro kanyo ema ne nying mar nanga ochakore, nikech ne ng'at achiel e gweng' mane nigi nanga. An gi pacha kaka wan joma chien, jodongo ne nyisowa man ka ahinya na winje ni misungu moro nokalo. To noyudo jaduong' moko kakwaye wi kot ka kani duk. Koro kane openjo ni odwaro yo madhi Kisumu, to osiemo ne misungu ni kocha. To misungu no miye nanga. Koro kane odok dala nikech nodhi kwath kendo to kodok dala dog gi nanga. Koro mano miyo chagweng' ni nanga. Nikech mano the first time mane ng'ato ne gi nanga korwako gweng' ni. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' oselieko, we koro wawinjo anena ni to adier kowuok kuom jodongo mane nitie ka nanga ne chakore, bed leket kod paro ma jogweng' olieko, koso kuku mar wach kotenore kod nonro e wi kaka gweng' mananga nobiro kendo nyingno nochakore ni kanye. Wadhine niluongo ni wath kadodo, nikech dode manopowe kane kete ounga kane gerech manigolo oko ka, koro niluongo ni wath kadodo. Kanyamunga kachacha niluongo ni kirongo. Nen wadhe jaduong' miluongo ni Nyamunga. Mano ne wadhe. Koro gimotimore momiyo ka niluongo ni nanga, jaduong' mane obiro ka mane iluongo ni Ochieng' Meli noa Chieywe. En mane obiro gi ogo jamba marabuore mane oago malo. Koro kane odonjo ka, odonjo malo kecha koro iluongo ni oyo ng'ato biro ka. Kobiro ka to nogik kama koro idwa gole loka wakoche idwa kele nanga ka. Koro giwacho ni wadwa dhi gero jananga. Emidhi ger kucho. Yawa wadwa dhi gero jananga. Koro kane ji owinjo kamano, ema koro ne ji luongo ni wadhi nanga. En ema madho kadodo, to madho kirongo, to madho sidede. Koro iluongo ni wadhi nanga, emochwere nyaka sani. Gweng' mananga landore kod wach mane. Bijni golo rech matamre gi nono e East Seme ka. To kata kano wadokie e piem mar yiedhi, nanga ni onge bich mane nyalo yombe e Seme sub county kae Kiongai. Kendo thothne kano dhi e piem ten manyako bed namba 1 maonge bich mane nyalo yombe. E gweng'wa ka gima huma mar nanga landrego kabisa en rech. Hapa ni Kisumu county ka, hapa ndo bed top 10 e golo rech kitero Kisumu Fish Market. Nanga ka koro landore gi wach mar lupo mane ka, minego go rech e nanga ka, ema umbi obed koro ji lupo mang'eny. Koro ji biro ting'o rech godheru katero Kawega.
kama ko jo ala ne biro kawe ko jiringo wadhi nanga mokelo umbe modhi malo manyaka sani. To dongruoge mage ma osenyuolo nyaka ne ochakre. Chon ne waonge kata hospital, sikul ne wan ga achiel kende miluongo ni Runda to gi Kajulu primary mage sikunde manene kama ne opuonjo nyithindo makoro somo emanene wan go. Koro ko akanyo ka sikunde go osebedo lokruok ochako bedo ni secondary ne onge mwalo ka. Secondary koro bedo mwalo ka. Koro wapuonjore oroga gi Kajulu. Nyithindo tinde perform wane walupa sane piny olokore gi maendeleo wapoka tayo biro malielie piny sola be obiro lielie piny taya mane maro koroboy moko mane so gine nanga wiye ka liel cha no rumo. Koro piny tinde ler kiwuotho to gimoro biro ne toch mamenyo gimoro gi chien kucho macha be odonjo mineno go rao magodonjo no wayudo ka maendeleo koro ni piny kae ne onge ndara mane inyalo wuogo ka michopie lam. Ko dongruok nono mokwongo ni ndara nobetie kata koro rach kamano lakini nosebetie miyo wayudo yot matin machopo e lam. Bang'o jodongruoge kod kaka nanga landore bende nitie gigo ma jogweng' mananga oremo magigombo kwayo mondo mi omed kelnegi e yor dongruok e alworani mondo gweng' mananga umbe kod nyinge omed landore otingre malo ka gwenge mamoko. Ndara rach makata ka mitoka wuothe to wan jo ohala waloko rech. Koro rechwa ni kaka wuok kar ka dhiye Los Pesa otamowa. Koro wadwaro yo ma mondo walos godo maendeleo ma rechwa gi nyalo donjo godo kuming'iyo gi maber moko to kuomwa ka. Kane wakwayo county government ma Kisumu ni mondo ogenwa modern banda man gi frije to ne gichako ni geronwa moro to korumo nyaka sani pod wan gi tabu nikech rech donjo kama tamre gi nono to divriza mwan godo rech ohingo machuno ni samoro kwa nyadhi nam nikech gino pong to debe ni modern banda cha nigi tieknwa to wanyalo yudo kama wasto rech kata tieko ndalari adek to pod wanyadhi adhi chiro kata janam ok nyal lewo nam nikech kuma wango dhi kan reonge. Nyithindwa gi dhi nam to chandruok ma wan go ni suno pongo namne degi kelwa mobile clinic moro ka mithiedho gi go kata malaria go ng'ato to yudo machiegni gikonyore go. Ne waloso hospital ma miluongo ni Nyadado osegere morumo poko yawe wagombo ni mondo yawe to kapoko yawe kama okelwa mobile clinic moro mathiedho joge koa nam wan kod chandruok. Wane iseme sama wueni iseme ka wan go hospital mana Chorodi yo namba kapiyo kucho borgi kama wantie ni koro hospital ka serikal nyalo winjo kwayo marwa kaka jopiny mawuok nanga beach kata er gweng' mananga nyalo gero no hospital moro machiegni. Nyakoromogi mana kamano gi kanyo mochopo godo e giko matelo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Odiochieng' makawuono mon nyakoromogi nikech gweng' makawuono opuonjowa ni kare nanga mwarwa ke delwa ni nitie kaka noweyo sigana kod huma e gwenge moko. Omiyo amedo mana paroni ni kikidhi mabor medikete mane wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema gwenge wamedo kelo ni kod nonogi to nonogo bende medo kelo ni puonj kendo medo paroni luwo kitwa gi timbe mamoko ma bende wiwa ne nyalo wilgo. Ka ok kamano to riti masani warom kendo juma manyien kuma biro duogo nie kod nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero tinyaluonga ni Nyaboma. Gikanyo mwatieke chenro mar migago gi ng'eyo gwengewa mano gweng' mar Nanga Benta Charles kantiere kare nanyisa ne Ramogi TV koro miyo ong'eyo kama nying mar Nanga noyae. Kato mar Madhenge kato bende wacho kanyo ni jo ohala ma Kibuye go omore ka okwano leaders magin dictators achiel kachiel. Ero kamano kato. Eno bende Olum Nancy wacho ni Europe City weche gileria mokalo Faith Mzomo kantie Malindi mano mwalimu wacho roseche kini. Engineer Lazaro Kanyambo wacho kanyo ni budget mabende koro idhi somne yani gino madhi ng'ado oganda luongo ni double edged sword. Kaeto wacho ni nyaka investors kala joket mwandu bende deringe pacho kae jogo maloso chike mapacho kala jod bura ging'iye wach ni maber wacho ni wabiro rango kaka gi goyo ombulu. Mano engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Jakanyada East. Evans Makoyaya wacho ni wach JSS ni en wach malita yenye winjo ng'iye makar jaote Millicent kantie Siaya County aneni kacha Eve Orlando kantie Madhare Inoso Modhi aneni kacha Inbende kaeto beano ote mar Mila Odhiambo. Mila wacho kanyo ni entie koda penjo
hangno penjwa kanyo. Raymond Prince Davo wachone Migori weche gilere karo Josephat Uliga Lauchieng kantie gi Owele ja Mercedes gosiepe gi moko duto. Doka mal kuom keto Ramogi TV nikech saa hii na hangade gi kanyo nikech chenro mabiro mar mbak ndala no katima kubwa mar mbak ndalo chopo kanyo kwa Ramogi Jwang to kanyo gi Lin Ramogi Nyakach en chenro mabiro daka machuok bang' momiyo kik dhi mabor nyinga Lydia Okeyo. Ritima sana.